Mar poko pogore chenwa bende biro ni chieng' tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi kitayo kodan Sharon Ong'aw. Odiochieng' ma kawuono mana kaka inene toka antiere gi pichni. Magi gin mana pichni ma bende ogor gi jagoro ma bende antiere godo ka okinyi ma kawuono ma bende nyinge en Kenneth. Kenneth be mana lero no matut pok ma bende entiere godo nochako karang'o. To nang'o miyo ni goro ni ema bende en pok ma bende entiere godo. Kok kamano machiegni e chenro ma kama Kena erokamano ahinya kuom rwakowa kaka TV mar Ramogi e dala mar Rongai kama igore. Mokwongo inyalo mana nyiswa nyingi hie en ng'a ija kanye. Nyinga en iluongo ni Kenneth Ochieng' Otieno. Nja Lego lakini nonyuola Homa Bay madonge. To Ken aneno kigora kendi pok mar goro ni nichako karang'o? Nyalo wacho ni nachako kane pod atin nikech baba na ne en japuonj. Koro naneno ga samoro kogoro gik mokonyore go puonjo nyithindo miluongo ni teaching schemes. Koro nyalo wacho ni mano en yo achiel manachako godo ng'eyo goro nikech ne en gima naneno ka dongo ga. Makoro wacho ni babau bende ne en jagoro. Koko mana keni goro kama isegoro kuom thuolo maromo nade? Ang'e ni kane tin to koro mana nikech ageno ni ma en mar ohala koro tich ma bende koro itimo gi kit pok ma bende intiere godo. Nachako goro malong'o higa mar 2013. Mane koro manyalo wacho ni nachako koro ma serious. To ng'ato nomako lweti mopuonji nikech kit goro maneno kata maneno nyadendi ni ang'e ni en goro ma bende pod idhi godo nyime ma kata wan idhi godo nyime ka bende waloso kodi. Kigoro kata mana kaka ma ng'ato nonyisi ni kama kaka igoro ng'ato nomako lweti ni dhi e skul ni yudo tiegruok moro amora. Nokadhi e skul mar goro but nayudo ng'at manomako lweta miluongo ni embe en jagoro maduong' ahinya Kenya ka miluongo ni Patrick Mukabi. En manonyisa ni ka itimo kama gi ng'at moro kendo miluongo ni Uhuru Brown wanolonge ni Uhuru B. En mane otaya kana dwa ng'eyo kaka igoro goro miluongo ni graffiti migoro e korot. En manonyisa ni kidwa timo kama imako kan kama. Nyaka kata mna kit rangi ma bende utiyo godo nikech ageno ni rangi bende opogore miwiche korot gi kata mna mugoro godo. Rangi opogore nitie rangi mopogore nitie emulsion. Emulsion to man. Emulsion gin ma anya wacho ni ibuko gi brush minya yudo hardware moro amora. Aso nitie spray paint kaka man piny go. Gimbe nyalo yudo gi hardware but ok hardware te. To nengo gi chal nade? Nengo gi opogore. Koro luore kama idhiye gi hardware midhiye be. Koro spray paint gi migoro korot ma bende niluongo ni emulsion mane ma nengo ne ni malo moloyo? Spray paint nengo ni malo matin. To koro bende nitiere pogruok mag kit goro. Akeni ma koro iluongo nang'o? Ma iluongo ga nang'o? Goro ma bende aneno kogor e gima chal law kama. Mago luongo ni goro oluongo gi ni canvas art. Kech ogore lawno iluongo ni canvas. Ma koro timo canvas to timo wall graffiti ma bende aneno ka nie toka kacha. To chutha aneno kata mana ka pichni mantiere toka ka aneno ka ija mana goro aneno mana nyudende ni emigoro wenge kama faces. Kopogore gi canvas ama mural aloso ga merchandise be kaka buttons gi inyalo buttons gi sticker inyalo yudo gi page na mar Instagram miluongo ni K-Mist ama Mystic March. Ahero goro wenge nikech wenge apani nyiso kit ng'ato aso gi message mopogore. Koro to ni nyiso kata mna weche mopogore. Mana midhi godo nyime na keni wani dhi godo nyime bende nyalo multitask kiwuoyo tidhi nyime gi goro koso wani keth
kit nyadendi maneno kigoro kae? Anyalo dhi nyime. Inyalo mana dhi nyime, inyalo mana mako ni bugno kidhi mana nyime gi kit goro. To bugni en marang'o? Nikech bugni bende aneno ka niting'o ka nikelonwa. Ang'o matimore kapok ichako goro, igoro komonde? Bugno ema kayudo idea to agoro e bugno mokwongo. Koro samoro nyalo bedo e bugno, anyalo loso gik miluongo ni merchandise. Merchandise gin kaka gik matindo tindo kaka key holder, button, sticker. Aso moko bende aloko nyalo bedo graffiti ama nyalo bedo canvas. To ken mondo igor, ang'o ma to nawach gi dho liech ni inspiration mari yudo kanye mar goro kata mana kido mopogore opogore kata mana kaka wenge miero goro? Inspiration anya wacho ni en life kaka nikech life nitie gik mang'eny e iye. To koro kata mana ma odiochieng' ma kawuono ma en mane migoro ma bende pod aneno ka pod dhi nyime, ma en nyathi to kose en ng'ama ng'ongo? En nyathi to gin jo kabila miluongo ni Himba. Mano mawuok kanye? Himba wuok yo Namibia, South Africa kocha. Koro ahero gorogi nikech anya wacho ni ginyiso diversity wa kaka jo Africa ama jo rotenge. Koro ma igore ma koro diversity, ang'o manyiso ni en jaimba koso yie wich moketo? Yie wiye no. Mano apani en ga distinct gi jo Himba. Ma koro wacho ni goro ma kama ni ata maladi, ma percentage mane adi ma isegoro, adi modong' pod ong'eny biro gore? Ok ong'eny ahinya. En kaka anya wacho gimoro 90%. En 90%. Ang'o modong'? Nikech aneno mana en picha manyasi. Odong' iwacho ni details. Koro details en kaka 10%. Koro kama en canvas to maneno ka duong' okuongo mondo nyalo mana nyiso nyako Ramogi Jwang' ni canvas gi ugolo kanye, equipments ma bende utiyogo. Kama aneno ka canvas, aneno ka rangi, goro, sketching, ang'o ichako nang'o? Okay, anya wacho ni ichako gi frame. Frame iloso gi bao. Inyalo manyo ng'ama loso ni frame no. Size midwaro. Asto idhi manyo canvas. Mago yudo mani dukni? Ok dukni te. Nitie dukni ma specific miyudo gie. Canvas nitie duka moro town iluongo ni Rivertex East Africa. Pani en branch mar Moi University. Gin anya wacho ni gin gi bei maber. Kuon moko inya yudo lakini ibiro yudo ka bei ni malo matin. Ma koro ka koro sechopo ka bende utimo sketching koso ka en mana goro nikech spray paint, nikech I can imagine ni mondo kata mana tong wang' owuog kama neno kigono dhoge nyaka Ramogi Jwang' pok lich ka. Nyaka ichak gi sketching. Sketching ema bro tai king'iyo ni ka onego atim kama. To koro kata mana ka wanyalo wacho nengo mag canvas, ahinya chiro, akwong penji ka chiro mar piny Kenya orwako kata mana canvas, uneno nade kata mana kipimo, in kaka isebedo kigoro kuom thuolo malach? Anya wacho ni sani ok rach ahinya kalure ka pimo gi kaka nachako bang'e. Nikech ji appreciate mos. To thoth customers, clients magi gin jomagi? Ji te kata in inya bedo customer. Man bi nyalo mana gora? To nengo mag canvas gi dinyiso nikech mano bende mang'e ni thuon maduong' ma be nyako Ramogi Jwang' dwaro ng'eni, to nengo Sharon en pesa adi? Nikech an aneno ka gibeyo na te, ok anyal kata mana yiero ni mane maber. Nengo to luwore gi size. Size kaluwore gi ng'eni size anang'e mana A4, A2, A1. Kaka A4 en gimoro 5,000. Bende luwore gi gimogore. To bende kata mana ka ng'ato nyisi ni odwa kata mana goro moro, mago be duto te ugoro? Mago be. To kinyalo mana nyisowa achiedh nade mar kit tich ma bende utimo, challenges ma bende isebedo kiyudo?
Challenges, achiel kuom challenges en ji mang'eny pod ok appreciate art ama goro. To mos wabo chopo kanyo. Mar ariyo en chiro, nikech goro ok en gima nigi chiro maredi, koro nyaka imany joma nyalo nyiepo. Koro through anya wacho ni mago gin major challenges maybe ma wan godo. Kimanyo jonyiepo in kaka Ken, isebedo kata mana kimanyo like marketing, ere kaka iuso goro ma bende igoro, iuso gi kari? Jomoko biro ga studio, jomoko bedo... Kiwacho ni studio bende inyiso ni studio magu ni kanye mar mondo be gibed gi studio nitie Rongai, kamo miluongo ni Lamelopo. Pod nyayudo wa map, nikech studio iluongo ni BSQ studio. Kiketo BSQ studio e Google kanyo to bro nyisi. Nyalo luwo map no nyaka chope studio. Kamoro kendo mwatime marketing en Instagram. Kanyo be iluongo unade e mbui mar Instagram? Instagram nitie BSQ studio, BSQ crew, aso nitie Chemist mano an, mano Chemist en nyinga mar goro koro. Mago kuond minyayudo wa. Koro kiwacho ni BSQ studio, manyiso ni ok in kindi migoro ka, nitie nyaka joma goro mamoko ma bende utiyogo. Nitie Bebeto, Dhufu, gi Msale Wanyande. Mago duto te utiyogo do kata, lakini goro mantie toke kata gin mana meki. Gin joma washare godo studio ni. Aso washare kod gi crew milongo ni BSQ no be. BSQ en crew mar nyawacho ni graffiti. Chuta janeno kata mana graffiti ma bende igore koro, take ni chiwonega ji thuolo mar goro gi koso inyalo mana timo kaluwore gi dwachi? To bende timo gi mar yudo pesa koso mana kaluwore gi pok ma bende ng'ato dwaro mar ni ogor? Anya wacho ni luwore. Nitie moko ma watimo ga tima kaka anya wacho ni giving back. Aso nitie moko ma idhi tikwa wuon korot wall, aso koyie to inyalo goro. Aso nitie moko bende ma ichuli. Mano giving back to the society mano. Giving back to society gin ma anya wacho ni antie gi rangi. To aneno korot moro estate ma aneno ka nyalo goro, nikech entiere okonen maber ahinya. Koro mano nyalo dhi gora ma mok chuli. Mano koro kaka giving back to society. Koro goro kaka map nyalo kawi thuolo maromo nade Ken? Luwore. Inyalo kawo gimoro from 3 to 5 days. To nitie moko be ma 1 day, hours. So it all depends. Gi size mar picha. Size mar picha. And then if you are cutting continuously ama kantiere gimoro matimo on the side. To koro kata mana Ken, pichni ma bende igoro gi keni chiro mag pinje ma oko, nikech bende chutho kopogre kata mana gi oganda ma pacho kama bende ang'eni ohero kata mana goro, kata mana kani wacho ni moko kuom oganda ema pok oelewa kata mana weche mag goro gi. Chirni ma pinje ma oko to wachamo. Chiro ka chiro pogore. To pinje ma oko sana samoro inyayudo ka ber moingo ka matin. Nikech nitie kono jomoko ma appreciate art moloyo kuonde moko. To koro kata mana e pacho ka bende daher mar mondo bi ka onoromo kata mana seche moko wan explain wa kata mana pichni gi, the reason behind mag pichni, mana kwa nwedo thuolo kata mana e kinde mamoko. Bende ang'eni sani bende samoro jomoko bende penja ni to namba bende inyalo chiwo? Namba wanyalo chiwo.
do inyalo chiwo negi. Namba 907 06 219 367. Mago ne jok madwaro goro mopogore opogore mag walls. Nitie kata mana wall, nitie moko ma bende kopogore gi graffiti. Moko mi inyalo gor kata mana korot ei ot. Ma samoro ng'ato ok dwa wallpaper, dwaro painting. Iluongo ni wall mullers koso? Iluongo ni mural. Murals. Mago be watimo. Mago bende utimo mana kumoro amora kopogore kata mana gi bura Nairobi ka. Kumoro amora. Kata in America kata kanye. To weche mag spray paints nikech aneno kata mana ka idhi nyime gi spray paints bende gikelonu kata mana chiedh nade moro amora nikech aneno ki spray to kirwako kata mana mask koso ing'iyo go. Anya wacho ni ok en advisable mondo spray kionge mask. But kok spray for long nyalo timo atima maonge mask, but ok en very advisable. Mane kaka nyalo nyiso ng'ata ng'ata. Nikech ma en chemical to pani onge chemical maber. To bende pani ineno kata mana kaka picha neno kaka kiselose maber. Bende nitie kata mana okenge moko mayudore ka samoro iketo spray paint e yo marach ma samoro dokiero samoro ketho ni picha koso en ga mana perfect. Okethre tiwacho wacha ni kamano kaka ni dwano bedi. Okethre ga. Kokethre to mano bi wacho ni ma creativity machielo. Ma wacho ni samoro ni spray kata mana wang' nyaka kod kuma neno ka en rachar koro ikete rangi mopogore no. Kubet kamano to kamano kaka iweye. To kamano kaka iweye. To kok kamano Ken spray paints gi nuwacho nugolo gi kanye? Spray paint gi nitie dukni mopogore opogore. Mostly River Road. Sana. River Road, Kirinyaga Road. Chutho ken ma e kinde awacho ni pok ma bende itimo ka nikech en pok to bende en tich mitimo. Awacho ni kende mitimo koso nitie kata mana tije mamoko ma bende itimo. Ma e tich matimo kende. Ma e tich mitimo. Ma diher kata mana tich moro koso ma ema osemaki chakre higa mar 2013. Apani ma ema Nyasaye nosepangona. Ito ni ma ema nosepangni. To bende en gi chudo. Yudo midhiro godo maisha. To kata mana advertisement nitie kata mana kaka piny Kenya ka samoro janeno ga kata mana nitiere symposiums ma ji samoro tiere ga kata mana rangi goro ma bende gigora. Kene piny Kenya ka exhibitions bende pod nitiere. To bende utero gi. Exhibitions nitie. Lakini koro luore. Nitiere moko mitero. Mana kamano nyaka Ramogi Jwang bende ken bende gisani mana ka wani yang'eni goro pod idhi godo mbele odong' mana tamalo 10 donge ang'o kendo manego bed ni medo kanyo kose pambe apamba matin. Ito ni iduse. Koro kaka goro kaka ma nyalo dhi pesa di kaka maduong' ni kama en kaka 80,000 kama 90. 84,990 to mang'ato lo kata mana kao to keto kata mana iot donge. To bende kamano nyaka Ramogi Jwang ada mar mondo mike no dolerno kata mana kit goro mopogore opogore mana kaka inene tokwa ma bende nogoro ma bende nosenyisi ni en nyadendi inspiration mare en chani wacho nowuok e piny mane Namibia. Piny mar Namibia en nyako mawuok e dhot mong'ere kaka Imba mantiere piny mar Namibia ma bende ken pod duso nyadendi aneno ka ichwade rangi nyadendi bende osuko kanyo. Koko kamano ken bende abro dwaro mar mondo mi odhi nyiswa ni kit wenge mopogore opogore ma bende nie tokwa ka gintiere gi ranyisi mane. Ahero goro faces nikech faces nyiso mang'eny kuom ng'ato. Kaka ma anya wacho ni kwanza style magoro agoa luongo ni Afro Future. Koro kaka ineno wang'e no apani kineno tineno ka ok en wang' ma kawaida. Koro mano a portray in a way that kako neno future kaka ambe jagora neno future nyalo bet. Aso ahero goro joma nyadendi kata joma mine nikech I believe ni mine kata nyadendi ge ma
anya wacho ni gin life givers nikech apani ng'ato ka ng'ato ok luore ni kata in president kata in nga at some point ni kalo kuom ng'ama miyo koka ichopo kama ichopeno. Mapiny ni en series moro luongo ni Royalty en anya wacho ni kaka jo rotenge ama jo Afrika ne gin chon, as contrary to gik ma wang'eyo kata gik ma wapuonjore sani. Same gima king'iyo wang'e apani nyalo neno ka wang'e opogore gi wang' ma kawaida nikech wang' iwacho ni is a window to the soul. Koro ka ing'iyo maber inyalo wacho ni kaka nyisi ni style ma goro godo iluongo ni Afrofuture. Mano is my way of portraying kaka an jagoro neno future. Ma ben part mar Afrofuture kam Royalty nikech king'iye be ino headgear morwako no ok en headgear ma kawaida olose gi beads mag chuma ma portray kaka an aneno ni ne wadak chon but in a future way koro. Samoro wacho ni kagiwacho ga ni a picture is worth 1,000 words. Mokawega ni ng'ato ka ng'ato mondo o translate gimoneno nikech wang' ka wang' neno mopogore. Koro ananya nyisi gima neno but on the other hand ineno gimopogore gima neno. Favorite na gite. Keni tuoni ihero gi te, onge bata ni wach ni bernie moloyo e kind man kae gin nikech ang'e ni isegoro gi mang'eny. Anya wacho ni gin my favorite nikech ka in gi nyithindo ok iyier ni mai miero molo ma nikech apani nyathi ka nyathi biro gi pok mare gi gweth gi experience mopogore ma puonj gik moko about life, about different experiences. Koro nyathi ka nyathi iero gi mana maromre. Nikech odiochieng' ma kawuono ken ma in chenro mar pok opogore to pok ma bende intiere godo ma bende ikelo kata mana iyudo godo yuto. Ne rawera samoro jal maneno wa miyo wuoro ma bende nitiere gi pok ma bende entiere godo. Samoro kata mana nitiere nyathi moro oko kacha ma samoro neno kit goro gi. Temeno wacho ni an bende daher goro kaka Ken. Dinyise nang'o kaluwore ni kit pok ma bende nichako ni somo kawuok kuom babau. Anya wacho ni ng'ata madwaro goro kiketo chunyi ni dwaro goro to emana practice matin gi geno tigora ibro goro kata moloya. To bende chiwo tiegruok ne samoro jomoko madwaro ng'eyo in kaka ng'ato nomako lweti in bende diher mako lwet ng'ato? Wapuonjo ga ji nanyisi ni wan gi crew miluongo ni BSQ ma an gi Bebeto gi Msale. Nitiere jomoko ma wasewak under wan ma pani sani be gin anya wacho ni gimbe sani koro gi practice kaka jogoro. To koro kata mana ka uchiwo tiegruok utiyogo gi pesa donge? Mano koro luore gi yuanu tol. Yuana wewa tol. Parne gini uyudoru e mbui mane namba bende kinyalo chiwo negi? Nitie BSQ crew Instagram namba 90706 219367. Apani Facebook benya yudo BSQ crew. Erokamano ahinya Ken. Wach ni mogik watieko chenro mar pok opogore kaluwore kit pok mabende dikelonwa. Debed ang'o ni nyakwaramu gi jong maneno wa sani? Wach mogik anya wacho ni goro en gima ber. Kendo ka nyathi goro to kotim maber e skul nikech ogoro mang'eny. Weyo goro samoro kanyo ma Nyasaye opangone. Kiki gone koko ni goro gima rach. Kik chune ni bed daktari to okonya bedo daktari. We nyathi ogor. Nikech pok bende chudo. Mano wach manya wacho ni.
Erokamano ahinya Ken. Wagoni erokamano kuom rwakowa wan kanyakla gi nyakwa Ramogi jogo odiochieng' ma kawuono mar mondo mi wang'e kit pok ma bende timo okinyi ma kawuono. Gin pok makare nyakwa Ramogi jogo mata ka kinenogi gin goro kaka ma keni ken ma mar jaduong' koso ma diwach nang'o. Aneno ka kit pok ne nyaka gi lwar moko ka. Mano jaduong'. Ma jaduong'. Mano to jaduong'. Inspiration mane nowuok kane? Koso kamana kaka iwacho ni jaloso kido mopogore opogore. Jaloso kido mopogore opogore. Akawo picha ng'ato asto in the process adistote koro ok inya ng'eyo ni en ng'ano exactly. Mano nyawacho ni en part mar art ma always kind like always kind puzzled like ipenjo mathoth ni ma debed ng'a debed ang'o ya kaka an bende osemaka nyakwa Ramogi jong dawuoro mana ni miyo ni en ong'iew kanye to dibed ni okun to dibed ni en ang'o matime mago duto te Ken oselero ni koko mano Ken erokamano ahinya. Erokamano. Ne in nyakwa Ramogi jong bende erokamano ahinya kuom kete chenro mar pok opogore nyaka sani chenro ma bende biro ni chieng' tich ang'wen chakre saa 2 mar okinyi nyaka saa 3 mar okinyi. Odiochieng' ma kawuono pok ma bende nwarango en pok mar goro to kaka ineno ka goro thoth goro mopogore opogore Ken wacho ni goro mage oyudo inspiration mar goro kit chwech mopogore opogore ahinya wenge mag onagi mopogore opogore. Koko mano gi kanyo makelo giko mar chenro mar pok opogore odiochieng' ma kawuono rituru masani nyinga en Sharon Ong'aw warad kendo juma manyien e chenro mar pok opogore.